maber mochakoro michelo nindi kama bende koro kawuono nindi wantiere koda ka wach manyien ng'ene pile ka weche timre kamoro amora nitie gik manyien mabiro. Kawuono nindi wantiere kod chenro kaendi ma bende oyiedh maber ma bende iluongo ni Goma Loto. Mondo mi owinj weche mang'eny kuom magi gin tuke mitugo ma ji yudo godo pesa, gin betting, joma iluongo ni tugo mar oponono. Maendi en loto, kama bende ikete pesa matin tiyudo pesa mang'eny. Maendi e gima wadolose kawuono to koro Goma Loto ni en mane, opogore gi moko nadi, to ere kaka onyalo konyi kaka ng'ano endo maneno LTN sani, gi ng'ama bende ohero weche mag tuke. Gin weche mag tuke ng'enyne, omiyo kik ibed mabor, wabiro chako achiel kachiel kendo bende wabiro rwako wendo mwantie godo mwae Goma Loto mar mondo mi onyiswa nyinge, onyiswa ni en wuod kanye mondo mi koro wachak twak kode achiel kachiel. Arwaki wendo. Erokamano. Koro miye jogi nyingi, nyisgi ni to in nyingi en ng'ano, in wuod kanye, to ang'o mitime ei Goma Loto kaendi mondo ler koro bedie kwachako loso, kwaloso gi ng'ama gibende ging'eyo maber. Kamera mari en macha. Mara iluongo ni Billy Omondi, Goma Loto, digital marketer, Goma Loto. Goma Loto en loto makende. Anya wacho ni en loto mobiro in rescue mag oganda mang'eny nikech sani king'iyo political situation tich onge kasto nwang'iyo e industry onge yo maber ma ng'ato nyalo yudo go pesa moloyo loto kama nikech ng'eni Kenyans tinde bet mang'eny. Iyudo ni loto manentiere tek tugo mondo mi ibed kata jaloch, tek time mondo ibed jaloch, nembni ma gimiyi mondo iyier ng'eny kabisa. Lakini Goma Loto en loto makende ma iyiero mana nembni adek. Iyiero mana nembni adek, to nembni ni adek go after every 30 minutes, bang' dakika 30, ibedo jaloch. Kiyudo nembni ni adek, you win 300 times. So better more. Kiyudo kata ariyo, kiyudo 15 times. Lakini kapok wadhi mbele, ng'eni jowinjo wa nya penjo ni Goma Loto titugo nade. Money is the most important thing. Tugo Goma Loto yot ahinya nikech en kaka nyinge nitie teke. Wan gi game tuko iluongo ni teke. Teke means ng'eyo gima piyo. Gima kitugo tiwinjo 30 minutes. 30 minutes ok teke ya. Bettings moko yudo ka ng'ato rito nyaka 90 minutes. Rito ja 1 hour. Yani otek moko beto kata keto games moko kawuono moko kinitugo kito kata nyaka 3 days ka weekend romo kora kingi kata iludo rate kiaka ni bis ibero jalot. Goma Loto ibero jalot chapter kila dakika 30 nemni ni kachacha tugo yot saidi ana nataka kanyingona yedhe mpesa ituga tuge mpesa kacha mpesa ni koro kaine gi line mari tidhi mpesa idhi mpesa okeni idioro pesa mondi kokitimo ng'o idhi mpesa kanyo direct tisetugo mpesa paybill wa 934444 abono kendo paybill wa idhi mpesa business number 934444 kidhi nyime ibokeni kanyo account number kanyo kore micha iero nembni adek mag hawe. Nembni adek mag hawe nyabedo kata time. Sani kata kwa ngine sani en sadi sa wach kata ni en sa adek gi dakika 31. Mani ngine nyabedo lucky number ni. Kidhi kata oko ineno kata number plate gari KBC 922. Mani nyabedo lucky number. Nembni gide mpesa paybill business number iliko 934444 934444 kata 934444 kaso kidi mbele iliko ni not business number account number kacha iero nembni ni adek mag hawe ni kata kaino 123 kata kaino 245 nembni ni adek to nembni gi boyudo kanye ngich enena namba mi yiera ma onge kamigole. It is a digital world. Moro midhi ineno digital digits numbers kata kichio alam ni marasani watch kata for example en saparo kinyi sapar gideke ni sapare wan koro 400 nyalo bedo yol 3 lakini kain kata kimtoka ni moro to number plate kacha 345 mano nyabedo yol lucky number ko lucky numbers waneno ya pin
kwa chiew kwa wuotho kwa nindo mane matin kuro onge kamondi ken yier kae anena gima kae ro to akere keta ni 7 auchiel achiel mano lucky number taya tugo is tugo adi nyime koro kisendiko 3 lucky numbers ndiko kanyo LTN kasto kidhi mbele koro amount kata cha inyalo tugo siling 10 all the way nyaka siling 2,000 inyalo keto 15 inyalo keto 25 inyalo keto 70 inyalo keto 80 inyalo keto 2,000 kidwa nikech 2,000 kiketo times 300 mano mi 600,000 30 minutes kakete 2,000 etugo ni ta kon imbini adek mamaga to akete 2,000 to gol manende en 1,600 elungo mungi kwano 300 mano times 2,000 300 times 2,000 almost 600,000 koro to mano deka pradek koro wach bedo ni mondo mi joge winji abende awinje ka kuri kele awinje koro nyiso ni pesa matin manyalo kete tugo ni en pesa di siling 10 jogo siling kasto pesa matin kabisa minyalo loyo ka wach ni abio di marach matin pesa the least amount minyalo loyo en 150 koro 150 mano entries adi inyalo dhi mbele gi tugo kata inyalo wang inyalo wacho ni koro tada keto 100 nikech kitugo gi 100 times 300,000 times 300 mano fadek ineno kitugo kata gi 100 tiyudo 15 times 1,500 to koro kamoro be nyaka ler ne joma winjo sama koro atugo oyiena mondo abed gi entry achiel kose anyalo timo entries mang'eny kaka nyalo anyalo bedo gi entries 2 mag siling 20 entries moko 2 kendo mag siling 30 inyalo tugo ya yiero en mari nikech yani kiketo kata 20 bob tichaki yiero nemni moko tichaki keto 20 bob mani ngeni another entry tichaki same 30 minutes tichaki yiero nemni moko ya mwani in 30 bob moro ma lose pesa iketo koro nyalo tugo di mang'eny in one draw okochuno nyaka itug dichiel kende koro gini aoro nadi koro aore kanye koro asetugo ne pod wadhi nyime chak med M-Pesa pay bill number 93444 kidhi mbele account number and your 3 lucky numbers nemni ni adek mag hawi kasi ndiko LTN kidhi mbele iboket ni amount kanyo inyalo tugo siling 10 inyalo tugo siling 2,000 ma in godo M-Pesa ni kanyo kaso kidhi mbele koro mano mana pin ni koso wach nyaka pin na ya pin to koro mari mar M-Pesa pin to koro mari mar M-Pesa koro akete watuge wa ona mondo koro wangi jowinjo ngeni tugani the M-Pesa pay bill the M-Pesa pay bill adonwa dhi kanakla ken gi simbi nyalo kawo mondo pod onyisi kaka inyalo tugo yo mayot kasto pod nitiere benefits mang'eny mag tugo go maloto. Hold it before you tugo it. Capture. Tenda closer. Tenda closer. Altafika singo. Closer yake. Ndio niteke kata. But It can't be as close. Ogo bedo gi graphic part. TVC. Kuro nyalo katugo nyalo display. Koso inya tango no kendo kwa tiko ka. Wanya bedo kuro azakata we makocho nyako bedo live. One is also important. Tu kata kine koro bani yale explaining Say rocking. at least ngamani kata what nilo tu koro simu mako ni diane koro step ka step kako ne bedinga to tuge Sibani ada di kuro step by step mondo koro kata kai ni simbi moro adoni ka simbi mondo koro adhi kanakla idhi M-Pesa kata kidhi M-Pesa bukelo ni idhi lipa na M-Pesa kora idhi lipa na M-Pesa kacha
tipo penja paybill. Paybill kanyo iketo 934444. 934444. Yes, a business number. Adek au chiko adek. Chiko Angwen. Gina ngwen are. Gina Angwen. angwen. 934444 ochikadek angwen. Indiko okay. Okay, Luna, okay, what you know? I'm not okay, no. Okay, katibu penji account number. Account number kanyo iketo nimni ni adek maghawe. Koroka magangi. Nimni adek maghawe, kocho niya, okay, kaka pin. Kata ki na to nya pe apen wachna kata number chiel mora mingi. Number chiel mora mingi. Anket na 781. 8 kasuka inginya tini moja nya penji kanyo ni. Bika, kuna ket number mane? Ngechi ngine Kenya ngeo nimni magahawi. Koro magwa ka keto 785. Takiwa tusigmia 78 ambe chukura yodo 5 more. Ndio okay. Okay kachisibu kini amount. Amount kaka no sawa nyatu siling apart, nyatu siling prareyo, all the way nyaka siling alufareyo. Koro wan Kenya moko mara mnade. Wan aket 100. Aket 100. Okay. Kuro pin, pabe jangan dong kada pin na. Pin ni kuro kayo mana kurang iyo kami. Tiga ngi pin mari. Iya, saya ketu pin. Ay kuro chimena okay kaka mana kakiti mo pesa mapele pele. Ido kise gine kamano kuro pay go maloto 100 shillings kakena non marantire ka. And it's okay. Kuro immediately ibro yudo message. My message no bro koni ni you have entered the teke draw successfully. Mano wote machuo kumeyodo. Mano wote machuo kumeyodo. Misoro namba gyo menda tema ido mudiore go. Mano isema tu. Ay koro mani setugo koro imi mna wote ni setugo. Wote biro dear customer. Your current you have joined the teke draw. Mano kise tugo imi message bo ka kada seconds kada day. Message donya ni kanyo gi kanyo. Dear customer, you have joined the teke draw successfully. Total cost 100 kise tugo gi 100. Balance ibo kuni kanyo ningi balance ni marunade. Kasto your teke number yani number ma year mo year ko ni. Abiria boro abicha. Aboro abicha. Koro irita sani an wadong dakika par dakika pragi moro kan to koro mani koro ibo yudo otike ni koro yudo omenda kose okay yudo after dakika pradek message biro ni kendo message no ko biro kendo koro nya bedo message ma koro nya mor katen message moro mo ngikne mate lore gi ba gi hawi quiero que yudo lakini after tema kendo ibo kelni message ote ibo yudo ote makoni ni nimni maglot en kama nimni magi nen kama koro mondi bed jalot inyalo bedo nyaloch nade inemni ni adeka kiyudo ariyo adek gote kaluore dongo keto 785 abirio aboro abich koro kata ka nimi magloch biro ayudo en abirio aboro abich kama mano means ni times 300 mano 300 times 100 mano 30,000 ndio kata koro kan gibahati kabisa kama ni 30,000 lakini kechikonya abo ngiyo kaka butimo koro kiyudo gite nimni gote yudo 300 times your bet amount to kata kiyudo reyo maronen 785 ko yudo kata ni winning number nen 782 nini arioka poda yudo kata ka maronen 785 ko bilo kata ni 085 ariyo mokongo ka o match ariyo mogika bende o match koro mano nyiso ni ajalo lakini okiyudo 300 times but yudo 15 times koro mano means ni apaga beach gi
pesa mana keto 100 cha mano bro nyiso ne ayudo 15,000 matini kuro kapono ni okinyalo kapono ni temo mapyo lingre matini to okinyalo nono nono tek saidi mana ka gibaite maike kaka nikito no ogiringo kote mando kuro okinyalo yudo gimoro e draw achiel inyalo yudo kata ni draw achiel oganda maloyo ng'eny sana nikech inyalo kata ni one single 30 minutes draw yudo kata ni ji oseloyo wath kata 2 million winjo mano pesa ma jopiny koro yudo ka marwa ni loyo yot sana chances mag loyo yot nikech en mana nembni 3 to kata kiyudo 2 to pod in gi pok moro mimi okiagi lweti no kata betting makiketo kamoni draw to koro mano gimoro amoro la bet games aboro to achiel kende makoro goli malit kabisa olit malo inya kata to TV in marwa koro kwa dhi nyime ng'ama nyalo tugo ni kata kapok aduoko mano wasebedo ga kwa monitor jok matugo mang'eny oyudo ka jok matugo mang'eny number 1 jodongo tugo ahinya nikech ing'eni jodongo molo kijende kaka in kijende be nitiere nikech gimomiyo akoni kama ineno kata kitugo wawach kata ni isetemo itugo to onge kata gima isewin ka hawi bedo marachie molono iyudo ni pod inyalo win nikech wan ga gi gik miluongo ni jackpots iwinjo koro itugo wawach kata itugo dichiel itugo diriyo to pok iloyo after 1 month obedo ga gi monthly jackpot machine mayiero koro machine koyiero kata namba ni mag simu wach ni tugo every time itugo nyingi namba ni bedo entry mag jackpot makoro kata ka kocha cha wadhi to go machine to nemni go biro yiero nemni randomly koro wach kata namba ni obiro to jackpot nen kata 10 million to mano means ni you win jackpot koro tugo wa okinyae kliweti nono sana ka odoke penjo cha kelo wa jackpot ni mondo wangi jackpot be nitiere iye ka nitiere kengiro namba sariyo machi gi the winning number be yudo gimoro kiyudo maber ni mano apio lwar ni yudo nembni te makare yudo wando kore jama ndalo 100 kore nene chiemo lot mochwere koro iyudo ka jodongo ne win ga in fact our last jackpot winner mar 1 million ne jaduong win 1 million. Koro apart from mago, nwanga gi daily jackpots. Yudo ka nyithindo mag nyithi school be win ga mang'eny. Mine mantiere e udi be win ga mang'eny. Kasto jok mane win be mang'eny sana en jogoda boda. Nikech ng'en tukwa en tugo ma en keje. Nikech yudo ka kata kitugo kendi to onge excitement moro miyudo. Koro kawach kata ni ninja familia tinyalo luongo kata nyithindi pamoja e ot chikono gini adwa ng'iyo ng'ama ni nyithinda genda ng'iyo ng'ama ni gi bahati nitiere tugo miluongo ni Goma Loto iyiero nembni 3 ajango in mage koro en mor be koro en mor ka after 30 minutes cha fan moro be ni share notes ni baba anayude mama anayude koro okelo ji be family together omiyo koro okuketo ni nitiere igni ni kata jegni 18 kadhi nyime manyalo tugo jegni ma ng'eni betting BCLB number 1 and 1106 to BCLB ni regulations okinya tu kapok ichopo hiki koro eninga 18 kadhi mbele wewe koro nyathi mora mapok ochopo 18 years nyaka 18 onyisa baba ng'ama tugne baba unyalo tugoni mama unyalo tugoni kata usipi moro mazo nikech pod ionge ID menyalo yudo godo kata pok ni moro kiwe onge wach wadhi yweyo matin oboko yweyo matin pod duogo pod nitie kod penjo mang'eny ahinya ka endi moro penjo to koro ere kaka loto ni opogore kod bende lotos mamoko Goma Loto opogore gi lotos mamoko kata betting companies mamoko ang'o momiyo nyaka ji tugo mana koro teke ni endi sani endi shinda na teke ni wang'en to koro ber ne nitiere kanye wantie kod bili ka endi ma bende Goma Loto poro bedo kod okang' mar ariyo kik dhi mabor nikech ing'eni magi higni yore mag yudo to
ni mag gin investment ang'ene kaka kawuono nitie tuke mang'eny ahinya ma bro tugre kaka Arsenal tugo kawuono gotieno mago te nitiere ka an wane kaka bro chal omiyo Mind TV mari mar LTN kik idhi mabor. Sani ndi wadhi nyime kod twak wan gi twak kaendi kod Billy Omondi ma bende en jago nendo matiyo kod bende kambi nendo mar loto mar Goma Loto kawuono gikelonwa kaendi chenro manyien mar shinda teke teke lo pio shinda teke teke kod 934444 mano e kaka ikete en adek eno chika adek ang'wen manendo kaka one beni itugo ni ndio sipi mano kone beni itugo ni koro ber mar mondo mang'en to koro ere kaka Goma Loto pogore kod loto mamoko ang'eni loto stong'eny to Goma Loto sani koro biro ka indi gi gima wacho ni ber wasenjo kaka ber no nitie kinyalo loyo to kok kiseloyo iyudo michini nadi kapok oyudo kuma biyudo michini no endo bang'e ndio pogruok mantie Goma Loto kod bende lotos mamoko. Pogruok mantie kuom Goma Loto en pogruok mang'eny miwuoro nikech tukwa kende explain teke iwin teke ibedo jaloch dakika 30 tugo yot moloyo kasto be bang' dakika 30 nusu saa tiyudo lochni. Koro Goma Loto anya wacho ni Goma Loto is the best thing mosetimore ne Kenya nikech yudo ka sani oganda mang'eny sani onge tich iwinjo to Goma Loto mokwongo time loto mamoko irito kia 1 week moko irito kia midweek kia timbre nade. Goma Loto ibedo jaloch after every 30 minutes kila nusu saa ibedo jaloch. Goma Loto okiyier ni ng'i mang'eny ne wuoro ka aboro chiko. Goma Loto iyiero mana ni ng'i 300 kasto Goma Loto ka enemni ni adek miyiero no you win 300 times or than 300. Koro kiyudo gi adek te tiyudo 300 times pesa mani tugo godo. To kata kiyudo ariyo iyudo 15 times. Onge loto moro kendo manyalo chiwo gima chal kamano. En Goma Loto emojiw. That's why mani gimomiyo kata the least amount manyalo loyo kuomo yani kia maraj en 150 dong nyalo timo kata 115 inyalo dhi mbele gi tugo mondo nyuol ni kendo. Kasto namba dek Goma Loto onge registration medwaro ile da teke mpesa kacha mina kakiti mayot kama ile mpesa tu kochoni nyakileni ki register no registration either the mpesa paybill number 934444 account number ni adek mag hawi ndiko LTN tiki itugo gi pesa ma nyase ugwe go de mpesa mano kende isetugo kama iwacho ni account number sani ndi kitugo 934444 to account number mari NLTN. Yes. NLTN Lulu Television Network LTN kise ore kanyo endo mano endo koro odonjo kendo ingo bere nyani koro idhi yude kaka mano endo chiwo mano endo mari maduong mano gimara mondo miacha nyisi mondo kik libro ore LTN kanyo endo bende probedo kaka koro en achiel kuom account names magi koro wadhi nyime wacho ni ber manitiere en pio teke dakika 30 kise yudo gimoro matin bende wacho maber nyani odds nitiere malo mora bende ogrit juma achiel yani juma ariyo nembe ni bende nitie matin mandade kende miyiero titugo koro ningi minyalo timo pio as to the monthly jackpots bende nitiere kanyo pesa moro kata ni monthly wachiwo 2 million for example. Kitugo anytime mitugo kodwa number ni bedo registered not registered number ni bedo entered mara simu koro bedo entered jackpot competition. Kasto koro importantly Goma Loto ni wa support youth and talent. Usani wandi programs mang'eny konyo youth especially wachako football because football is one of the popular sports in Kenya. Koro we are trying to generate talent wadoni mondo nyithe wakata
academies mang'eny onge Kenya ka. Koro wadwa ni mondo wa empower ma yutiere go time bende loss moko. Koro kila time mitugo pesa ne dhi sports and talent empowerment. Yeah. One is one of our major CSI. Mano ber. Koro nitie gik ma ikelo kaendi ma iting'o, nitiere kaendi mich ma paro ni nitiere godo, ma igi kanyo pa ni nitiere nanga, nitie ogudu machalo gi marino endo t-shirt, to iketo gi gima chalo kama mondo ke ni teke ni. Koro maendi win 300 times your bet amount every 30 minutes. Every 30 minutes. Daga per day ko bedo gi launch. Koro kaselo mandi bende miya t-shirt moro ma jaber arwako to ogudu ma jaber arwako to koro mano endo koro atiyo kaka tich dwarore. Yawa kendo mane kendo koro oyot kendo owinjire maler ahinya omiyo janeno mar LTN kabura moro ma intiere inyalo bende teme apani an kana ni to lase chaka sani to pode ber ise chaka ma ise oro magi mise oro aparo ni ber mondo mi ng'eni mano endo en tugo to hapi nyalo dwaro hapo ng'ato gi hape ogon kaka nyalo bet koro ka pod wantie kod bili kaendi ber mar mondo mi kapok waloro kaendi nyiso ni sama koro ng'ato oseloyo ere kaka inyise ni oloyo to ere kaka oyudo mich mare penjo no kaseneno message moro ka to ng'eni en message wa to kaya wacho ng'ani ni aloyo ilogi moro wasom nikech message osedonjo na teke mo watugo sani mano moro mar 785 koro jawinjo kitugo to bang' dakika 30 ibiro yudo message machal kod marani: dear customer, at that time mitugo no, draw winning number is 679. Winning number is 679. Your teke number was 785. Koro kuni kanyo ni temane na kendo. Koro 679 mane number mane one beni loyo pesa madi loyo kumi achiel ni keto chande one beni yudo 3,000. Mione ko bena yudo 3,000. Koro mane ndo koro wapi ko bedo maber. Okay, 3,000. I mean 3,000 so then 3,000 mos 3,000. Koro nikech koro mane ndo ke yudo kama nendo sebiro ni pio mos inzi chake dhi nyime kitugo kendo. Ma ado madhi mbele kendo. Koro matene sama koro namba sebiro kama to koro system oseloko the winning number kendo. Mano koro ne mar dakika 30 cha. Kendo se lokore kendo sa. Kitugo kendo dakika 30 no bobedo gi winning number ne. Makoro sani ka enter 679 to gimana yudo ni en number to onge. Ingene oyale biro kama to kora maka simba ngwachi 679 en draw mukal. Mano se kadhe ni koro wach ne onge. Okay. Mano koro wach ne onge. Koro icha kitugo kendo iketo nimne ni kena dek magahawe. Koro after 30 minutes ibo chako yudo ote makone ni nimne moloyo nimne machal kama magi ne chal kama temane na kendo. Bili gini tieko pesa. Nikech ka koro sani dak manzini almejelo sendi. To adhi bedo gi siso kendo na chaka temane kendo ngene sama koro iwacho ni gini longre ni imedo timo kendo na chaka temane hawe. Elfu nyachiel chandi tugo tuke apar pesa ni orumo gi le nyago skuma o ingeni game machal kaka tuke machal kaka mago ni odwaro strategy kore 100 cha ingeni ntiere ngama nyalo bedo wise nyalo wacho ni 100 adwa temo di par nikech en tembo adwa teme di par koro ntiere jomoko mabe koneno odds ka ni en dwaro gimukuot maber nikech ande ngene hardware gimukuot maber koro luore ni idwaro loch machal nade kidwaro loch matin tinya tugo gi kiwango ma pesa ma intiere gono kidwaro be loch mang'eny alas tugo nyaka gi 2,000 monati ang'ie kabe 600,000 cha migo oko koro ng'ata nyalo tugo kata ka unot kata ka une tich kata ka karu mar tich no nikech ikete mana dichiel tisetieko after 30 minutes iseyudo duoko ok ni ing'iyo ni ato duoko bedo nade after 30 minutes ikelo ni duoko message bo donjo simbi kanyo tibro ng'eyo kabe ibedo jaloch. Okay, wasi jana mar LTN uneno kaka utiyo achiel kachiel koro ber mar mondo mi wang'eni to koro ere kaka ng'ato yudo michne ka koro yo iseyudo ote manyala kamano nyisi ni bili yudo 3,000 no machni kone 3,000 no biro ni adiri ine jalo chama siling 3,000 ni koro odonjo M-Pesa ni obede account mari mar M-Pesa kose ni account mari mateke kose gini idhi kawo goma loto kose gini kawe kanye
nikech kiyudo loch mari ibiro neno message maduong' ni congratulations. Ng'e kaka chal kacha message maduong' moloyo gi capital letters ema biro chako kanyo congratulations. Mano biro ng'isi kasi you have won this amount. Koro pesa no dhi Teketeke account. Koro kidwa withdraw pesa miseloyo Teketeke, indika withdraw kata kawa nen 30,000 withdraw 30,000 tioro 29055, withdraw 6,000 euro 29055, withdraw amount miloyo koro indiko withdraw plus the amount tioro 29055. Nikech kata messaging mibro yudo mar Teketeke draw cha biro kokalo namba mar 29055, mane namba wa official SMS namba wa Goma Loto. Koro my account mar Teketeke 29055. Kibedo jaloch marwa indiko kidoro withdraw pesa nicha indiko withdraw the amount, withdraw 150, withdraw 200 tioro 29055. Owinjre kendo ler kaka dwarore. Ang'eni koro thuolo onge mwabro tieko godo. Koro en thuolo ma wang'a hapa ni miwa wach mogik wach Goma Loto niendi mondo mi koro joma nitie kayo chaka tuge sani mondo tich chak muna tire. Koro wach mogik en mari Billy mondo mi watiek chenro niendi. Erokamano moloyo kabisa tugo mar Goma Loto ni wadwaro ni oket miluongo ni unity kela chiel. Yes, both sports gi kata ute kata kari mar tich, nikech en gimoro ma en exciting kitugo gi mang'eny, nikech akoni sigand boda mane winga jakots mang'eny, nikech gima timore ka gini kargi mar tich kata to draw cha biro giketo kanyakla gitire anaketo ma kata nitiere oganda mang'eny makikoni numera lucky numbers ni nadi to ko bikoni, lakini onyalo penjo kata ng'ama ni bathe to penjo ni miya kata namba 2 miya kata namba 1. Kwa hiyo ka une group to yudo nemnika yot seriously kuri oketo en bende turito 30 minutes brocha. After 30 minutes ibo winjo maka ng'ato gonduru ni owe kuri bring some sort of unity both committee especially wataneno kaka familia mang'eny yiero ga kelo nyithindo pamoja gipenjo gi numerical number. Baba kona ni namba ni mane, inamba ni mane tiketo ka wach kata ni nyithindo go keto namni to adieri bedo jalo. Inyalo kata amua ni since ni gimbe gikonyi kinyi ne kibiro kaka wono kelo gimoro ni uka yudo ka nyithindo mariek kabisa kauma mapokni ko hapo Goma Loto. Kore neno ka wenen gimoro tugo moro ma very open to kelo reuro maber kabisa. Onge wachero kamano Billy kuom thuolo mari mane ikawo mondo mi bed kodwa kaendi, en bende paro maber ahinya mukelo ne oganda ber mar mondo mi koro ji chaka piyo an bende kaka ne to pupa semna chako ayo mondo mi koro achake ne omenda niendi. Kwa kamano en erokamano mang'eny ahinya miduto tich maber machalo kamano kwa chako luongi chieng' machielo ilerno weche gi iki kikitamri mokibiro, en paro maber, en okang' maber ma okawo. Kuom sani erokamano masani ka Nyasaye okonyi los gino bed maber mondo ji oyud pesa. In bende koro iwachi ni koro aonge gimoro wach mani ngonya aonge gimoro koro ma Teketeke ni utieke Goma Loto tieke onge wach nyako chakoro kendo e chenro machalo kamaendi. An nyinga en Nico kelo nandire kod wendo na kaendi ma migosi Billy Omondi moa Goma Loto. Erokamano nyako chakoro kendo bed kod kinde maber.